Machiegni kendo nyakora Mgajwang', erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Wadhi mbele gi miyo weche manyien. Piny owacho otemo keto moko kuom lokruok e paro mar chik mar omenda ma osebet kakelo liet e kind oganda. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, moko kuom medruok e osuru pod odong' kendo pod nyalo medo pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Karibuni. Paro mar chik omenda moting'o chenro mag choko osuru ma piny owacho biro sirogo bajet ma higani ni kod mit kod lit. Osuru ma ijuogo ewi modhi mag nyamburko omedi nyaka 16% kowuok 8%. Oro pesa e yor ong'we yamo. Yuto mag jogo mopango ne oganda udi kaachiel kod omenda ma ichulo jogo ma okawo okumba bende omednegi osuru. E paro mar chikno ma idhi pedhe e nyim jood bura kapok osom bajet chieng' tich ang'wen. Kamiti mar omenda bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny pod omedo osuru ma ijuogo ewi jogo mayudo osara mohingo 500,000 nyaka 32% kowuok 30% masani. Osuru no bende oidho nyaka 35% ne jogo ma ichulo mohingo siling 800,000 dwe ka dwe. Simiti mag gedo ma igolo e pinje maoko kod jogo madwaro uso ohala ma gitimo bende omednegi osuru. Ywak mar jo ohala mane wacho ni medo osuru ewi otese ma iboyogo mwandu nyalo medo nengo mwandugo kaka mogo mar kuon bende koro chal mane ok owinji. Kamiti mar omenda wacho ni otesego pod idhi juog 10% ka simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende idhi juog osuru mar 10%. Maling'ling' mane wayudo ewi ripodno ne ok olieko lokruok e osuru mane ichano juogi yier wich ma bandia ma pod chal ma idhi juog mana 5%. Osuru ma ijuogo e jumla e nengo mag mwandu ma ohelni matindo tindo uso kata turnover tax bende pod omed nyaka 3% kowuok 1% masani. Kata kamano, nitiere moko kuom fungruok mabiro. Osuru ma ijuogo jolos chenro mag moro oganda e mbui oduok kowuok 15% mane iparo nyaka 3%. Weg udi bende koro ok be chuno mondo ondik jochok omenda kowuok kuom jok ma opango utegi ka ohelni ma uso matin ne siling 1 million ok be chulo turnover tax mar 3% kaka ne oket e paro mar chikno mokwongo. Gas mar tedo kaachiel kod nyamburko kod apiko matiyo kod teko stima bende ogolnegi osuru. Luoro mane nitiere ewi osuru mane idhi med ewi sukari bende koro wit oko. Kaka jood bura dhi twak e lokruogego kod moko ma gibiro medo ema biro yango chal mar ngima e tok bajet ma ibiro som tich ang'wen jumani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.